Loch mokalo kombe mar FKF Cup Kenya Police FC ukamudhi marono gi nono gi club mar Coffee Stars e tielo mokwongo mag tuke mag CAF Confederations Cup manobagi alap manyayo National Stadium. Police nochako tugo maber kendo yudo thuolo mar loyo ka team mar Coffee noredo e tugo kendo dino fuk duto ne club mar Police. Jobunde ma Police nobedo kod lokruok mar jatugo dakika mar 15 bang' jatugo Brian Musa yudo hinyruok. Police nomedo manyo thuolo mar loyo ka dakika mar 58 ne giyudo thuolo mar yudo gol, kata kamano jagol mar Ethiopia Coffee nomako opirano. Coffee Stars biro bago ne Police tugo e alap mar Abebe Bikila Stadium e boma ma Addis Ababa e piny Ethiopia ngeso mabiro. We've seen what we had anticipated. Ethiopian players are very, very technical, and we saw it today. So our work is well cut out, but I'm pretty sure we've got the personnel to make sure that we get a decent result away in Ethiopia.